Nyakor mga juanga kamoro moro mintiere machiegni TWAK e chenro mar rupinyo kiny makawuono mbaka mabendo dwaro bedo kwa goyo kaendi en kotendre kod paro mano mar chik mar omenda chakre nyocha mano chieng' tarik 20 jod bura ma pacho kaendi osebedo ka twak ewi paro mar chik ka bende paro mar chik makamano noter e somo mano mar adek odiochieng' manyoro bende nwaneno ka jod bura bende natwak kotendre kod paro mar chik makama ma bende somo mar adek nyakor mga juanga ni twake e kidieny ka kidienya paro ka paro ka bende paro mar chik makamano nitiere koda paro 81 mano clauses 81 koro kiny makawuono nyakor mga juang nitiere moko kuom paro mar chik mar omenda ma bende wan kaka jopiny nwageno ni jod bura ok bi kadho kata kamano negi kadho achiel kuomgi ma bende biro bedo ka kelonwa achiedh nade in kanyakla koda an mani studio kaendi en kotendre koda paro mar chik ahinya mar medo nengo mago mag modhi osuru mar nengo mar modhi kaluwore kod jod bura madirom 184 ne giyie kendo ne giwacho ni yes nengo mag mauta levi mano osuru miduoge nengo mar mauta koro biro bed kimedo kawuok kona tamalo 8 nyaka kona tamalo 16 ma biro bedo ka kelo hinyruok kata biro kelo fuong'ruok mane ne oganda mapacho kaende mameno kiny makawuono thor wach ema bende ineno kanyo wapenji ni bende paro ni chik mar omenda makama biro bedo ka kelo lokruok e ngimawa mana ka pile isomonwa paro ioronwa ote lai magwa magote machuok 2-3-6-0 mbui mar Facebook YouTube bende yudowa achiel kachiel. Okiny makawuono antiere kod welo mowinjore kod twak makama antiere gi jolony e weche mag ochumi ma bende biro bedo ka konyowa mar golo odoke itwa mar mondo mi warido kanda waikre chakre dwe mar 7 kaka nengo mar ngima biro bedo ka chalo. E studio antiere ka gi CPA Moses Juma ma bende njalo nyi weche mag ochumi owuok e duol mar ISPAC. Moses arwaki ni machiegni ka bende meno kang mari mar 2 mar Bire TV mar Ramogi. Erokamano Sharon, an Moses Ochieng, oken Juma. Moses Ochieng, donge? Ochieng. Adwa tisi nying Juma. Aneno kidwa meda nying machielo. Moses Ochieng. Yeah. Erokamano ahinya. Kopogore gi Moses Ochieng nyakor mga juang antiere gi Mollen Achayo. Mollen Achayo nyakor mga juang wabiro bedo kwa tudre godo kokadho e yor lonya mano yor mbui mar Zoom ka bende wabiro bedo kwa tudre kodwa kowuok e gwenge mago mag Nakuru. Wabiro bedo kwa tudre kode kwa dhi nyime gi chenro makama. Moses Ochieng in wachak kodi kaluwore kod paro mar chik mar omenda. Kaka jalony weche mag ochumi geno mari mag jod bura ne nango ahinya nyaka e kinde mabende na gitwake paro ka paro mar chik. Erokamano Sharon, kaluwore gi kaka nyo waneno kaka jopiny nyowuok oko ka weche mag bill gi nyocha weche mag bill ni nyocha ochakore. Ne en geno mara especially korka kuonde ariyo. Kar wach medo omenda e VAT e gik mag mafuta gieki. Ne en geno mara ni ok dhi mede nikech king'iyo wach omenda mar tamalo mimede mafuta niendi koa e 8 nyaka 16. King'iyo the impact kaka dhi bedo odhi miyo ngima dhi bedo malo nikech kimedo imedo usuru mafuta kaendi ichalo ka gima imedo bei e gimoro amora obed transport obed weche mag stima obed nikech ing'eni kata kambe betiyo gi mafuta niendi koro geno mara ne ni ok dhi med kaendi to kichak ing'iyo area machielo en kar housing levy weche mag ot kaendi bende nyocha weche obedo kaendi jopiny nyocha ogoko kabisa kaendi koro paro na nyaparo ni ok dhi kale to kwa ng'iyo tichak iyudo ni housing levy niendi bende nyokale ma iwacho ni joma tiyo machamo sara idhi ng'ad tamalo mar 1.5 koro kaka kuonde ariyo go eko
ok aneno ka gitimore kaka nyaparo. Nikech okinyi ma kawuono ber mar mondo mi wanyis jopiny bang' paro mar chik ma kamagi kosekadhi, gibiro bedo ka gikelo lokruok mar ngima dhano kata mana ngima ng'at maneno wasani e yo machalo nade. Nikech wang'e ni paro mar chik mar omenda nego bed ni chako kopono kadhe ma jatend piny ochwe koke. Nego bed ni chako tich mane dwe mar 7 kama bende sirikand Kenya Kwanza biro bedo ka chako budget margi mano mar hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024. Koro biro bedo kwa ng'iyo lokruok ka lokruok mar omenda nikech ne en geno mar jopiny ni jod bura na nyalo kelo lokruok moro amora ne ngimagi. En mana ni kaka weche dhi ok wane ka lokruok moro amora dhi bedo. Kuom ranyisi an kaka Sharon bende nageno kata mana ni paro mar chik mar omenda mano mar levy mano mag modhi na samoro ginyalo kata do wang' jopiny giduoke chien sani koro omenda nyadiriyo kawuok kwana tamalo 8 nyaka kwana tamalo 16. Wachak gi mano nikech weche mathoth jaluoro nengo mag modhi. Koro chakre dwe mar 7 wagen ang'o? Chakre dwe mar 7 kaendi ka wawacho adiera makende kaluwore gi bill ma koro kal niendi, to kapok wang'iyo kaka weche usuru momedi gi dhi bedo, mokwongo ng'eyo to wang'eyo ni ne wan gi gik moko ariyo kaendi. Nitiere finance bill ikalo, at the same time ne wantiere gi budget side mar kaka pesa dhi tiyo. King'iyo adiera makende, sama piny loso budget, onego bed ni budget dhi miyo ngima mar jopiny bedo maber. Mane momiyo budget allocation gini itimo. King'iyo ka pesa okawe, owacho ni otere e sector mar health. Manyiso ni onego bed ni odhi improve kata ma wawacho ni onego bed ni ngima yore mag thieth dhi bedo maber. Kichak ing'iyo pesa kokawe okete e sector mar agriculture. Okawe owach kata ni nitiere pesa kaka mane oketi, owach ni kata mana kor karech koni endi. Onego bed ni odhi improve that sector. Koro king'iyo generally, allocation koketi in terms of budget onego bed ni odhi improve ngima mar ji. But ngima nyalo bedo maber kata obedo marach. Obiro bedo maber ka pesa gieki otigodo kaka oket gi noendo. To be obiro bedo marach ka pesa gieki ok otigo yo makare. To ka koro wadhi specifically ma koro wang'iyo kaka koro wach ni kar taxes momed gieki. King'iyo VAT ma wawacho ni omede oaya tamalo mar 8 odhi 16. Kaendi chal ka gima wacho ni bech gik moko tetete omede. Ki imedo pesa e mafuta, joma nigi kembe kande sama koro gidwa timo production gimoro amora ma ginyieo materials, gibiro tiyo gi means of transport. Ka means of transport odhi malo, manyiso ni bech gik moko biro medore. Ichak ing'iyo korka kata ka koro ang'iyo korka stima koni endi. Achiel kuom cost mag stima en tax kaka VAT noendo. Sami medo VAT ni endi manyiso ni cost bei mar stima dhi malo. Sama bei mar stima odhi malo, manyiso ni pesa moro matin manonego bed ni ng'ato dong' godo sama ne en 8% chande. Koro manyiso ni pesa manonego ter kata sukari chande. Koro sani odhi tere e stima kanyo endo. Kichak ing'iyo kata koro king'iyo te impact mar 8% mar 16% momedi VAT ni endi. Odhi miyo bei mar gik moko dhi medore kamoro amora. Koro kanyo wawacho ni ngima dhi bedo matek. Aeto kichak ing'iyo kamachielo king'iyo kaka koro mane wawacho ni kaka housing levy ni endi. Kar housing levy ka jopiny ogo koko. To jopiny ok go koko nikech ni ok gidwar levy ni endi. Gigoyo koko nikech king'iyo housing levy ni endi nitie gik mang'eny kuome mapok oket ayanga. Koro
mokwongo ni wacho ni housing levy ni pesa ni kisechulo to bang'e ibiro duokni godo. Ok wang'e maber ni to ibiro duoke nang'o. To machielo wacho be wacho ni pesa ni endi dong mano ka mar duoko omenda ma kamano nen kapok noloke nikech par ni kana paro na nitiere mano mar ng'ado mago jotije kanyakla kod jok mondiko gi tich mano omenda ni ng'ado gi kwana tamala adek gi kwana tamala adek okanda ma kamano noloki ka koro jatich biro bedo ka golo kwana tamala 1.5 to jal mondike golo kwana tamala 1.5 makoro en kwana tamala adek makoro wachore ni ok bi duoke chal ka gima ichulo koro osuru. Mana dear Sharon, sani koro ok bi duoke, sani koro en osuru. To kichake ng'iye gi side machielo, wawacho ni ng'amondiki dhi chulo 1.5 atamalo 1.5 to ng'ama ondiki ma employer bende chulo 1.5. Koro king'iyo ntiere employers moko ma kaging'iyo also king'iyo chien kacha chande wan gi NSSF ma be nyocha omedi. To kichake ng'iyo sani koro wachako wacho ni kendo housing levy ni endi bende atamalo 1.5 ichaki medo ne employer. Ntiere employers moko ma dhi ng'iye dhi wacho ni koro their cost of production koro dhi malo. Koro ka cost of production dhi malo tidhi yudo ka koro giwacho ni maendi kama koro chopo ni endi waneno ka koro bei ma wa operate godo malo ahinya. Ma inyalo yudo kata ni ntiere kata ginyalo chako golo jotich moko. To samo golo jotich moko kogoli tich to koro idhi survive nang'o. To samo tich mane timo ni endi ma irito godo jogi, irito godo ji tetete mo depend kuomi. Koro king'iyo mano endo bende wawacho ni ngima dhi malo. Nikech koro oganda bende nyaka bed ni koro waridore kaka ne be kata ni wamedo rido kanda mar neno kata mana kaka ngima biro bedo e kinde mabiro. Nikech kata mana kaka kuom ranyisi jatich ma bende sani dhi juogo omenda nikech mano bende en achiel kuom paro ma bende jod bura nosekadho mano mar neno ni in mondiki nyaka rom gajong ibiro bedo kichulo kwana tamala 1.5 mar osachi ma bende biro bedo kadhine affordable housing kata nengo mag udi ma nengo gi ogonyore to jal mondiki employer bende biro bedo ka golo kwana tamala 1.5 manyiso ni employer magi jok mondiko ji tich ponono ni intiere gi jotije mendeko maromo 1,000 ewi jatich ka jatich idogolo negi siling kata mana kwana tamalo 1.5 to corporate chani nadi ok kadh siling 1,500 koso nang'o nikech kanyo bende nyaka waler ne jopiny makare. Kanyo chokel bill mar levy ni ne gintiere gi cap rate mane giwacho ni ng'ato ka ng'ato ibiro chulo to chulo levy ni mang'eny ichulo 2,500 to ka koro nyo loke koro nyo gol cap rate ni endi sani endi koro manyiso ni kichama 100,000 to igoyo gi 1.5 domanya karamna kadha siling 1,500 koro sani endi odhi kala 2,500 kaka nyocha en chande nikech jopiny jo kaka committee mar finance ne wacho ni ne giwinjo kaka jopiny nyocha dwaro ni kako ring'iyo ng'ama chamo 20,000 boketne cap no endo to ng'ama chamo kata mana 500,000 boketne cap no endo koro ne ineno ni ntiere kaka iketo ji ariyo gi gichalo joma chamo pesa maromre to pogruok nitiere koro cap ni endi en nyogole koro manyiso ni ng'ato ka ng'ato ibro chulo pesa kichamo pesa mang'eny tichulo moinga 2,500. Then no kama gibo kilo kata ni implications. Kata koro chal ka gima koro wawuok e frying pan to the fire. Ntiere kata na English ma wacho kamano. Nikech ka nen siling kata mana manigolo kwana tamala adek nen capped at 2,500 donge. Manyiso ni bende na nek bende iduoke bang' thuolo mar higni 7. Sani koro loke ochal mana kosuru. Ini chule ikakata mana kibro bedo kiyudo ute manengo gi ogonyore makamano kata uyo. Piny wacho bende nigi chenro mano mar gero ute mogonyore manengo gonyore affordable housing madirom 1,200. Implications di bedo ka nikech kata mana wach mana kelo en ni jotije nyalo bedo ka yudo achiedh nade nikech ka jal employer jal mondiki tich entiere gi jotije mathoth mondiko ta achiel ka achiel nego bed ni ichulo negi. Naneno ka jod bura bende wacho ni bende gichiwo thuolo mag ndalo ma employer jal mondiko ng'ato tich nego bed ni chulo omenda makamano. Kosegolo omenda go kuomwa ntiere ndalo ma nego bed ni ok kadhi kapok osuru makamagi ochula. Samoro nyalo na kelo lal mag tije kosineno nang'o kaka jalonyi weche mag ochumi.
En adier makende mana kaka wacho chien kacha chande ne lal mar tich bro bedo. To lal mar tich bro bedo nikech king'iyo korka employers chande mamoko bro wacho ni gik ma gichulo dwa bedo mang'eny sana. Koro kigoyo mana kaka iwacho ni kata ka ng'ato nigi jotich owach kata na 2,000. Wang'eyo ntiere companies moko be manigi jotich moingo kata 5,000. Koro ka jogi ng'ato ka ng'ato gichulo ne 1.5 niendi. At the end of it en pesa mang'eny. But korka samonego bed ni pesa niendi ibro chule. Pesa gieki king'iyo joma ondike osara ng'eny gi usuru gi ichulo gi gande ka wach ni kaka sani wan e dwe mar 6 usuru gieki ichulo gi gande tarik 9 tarik 9 dwe manyien. Koro manyiso ni kata kaka housing levy ni bende kaka sani wawacho ni en tax en usuru en bende ang'eno bro bedo ibro chule mana nikech nanene ni iwacho ni ichulo e kind thuolo mar ndalo 9 bang' kosechoko osara awacho ni odiochieng' ma kawuono samoro chula jalo mochula koro kawo omenda manojuoga cha nikech ka ing'ado akwana tamala 1.5 nego bed nochule e kind thuolo mano mar ndalo 9 koko mano maka paro no gi kanyo CPA Moses Juma nyakoro mga jong bende nang'isi ni ntiere gi wendo machielo mano mano CPA Mollen Achayo ma bende njalo nyeweche mag uchumi bende owuok e duol mano mar ispak Mollen kinyalo mna winja Mose ni oyawre ineno chenro kiwuok e county mane wanyalo dine yo makare. Kamano Sharon akawo mos mari okinyi makawuono ni aneno chenro mar Ramogi kawuok e county mar Nakuru. Ero kama ahinya Mollen kintiere county ma Nakuru kanya ng'eni wasebedo kodi kata mane studio e kinde ma osekalo kanwa rito paro mar chik kaka jood bura ma pacho ka ndidhi bedo ka gitwake Klaus ka Klaus ngina gisebedo ka gitwake ne en geno mar jopiny samoro ntiere clauses kata na paro moko mag chik ma samoro ne ginyalo dewe e wang' japiny kaka japiny in neno nade kaka jood bura osebedo ka twake paro mar chik ka paro mar chik chakre mano chieng' tarik 20 nyocha nyaka odiochieng' makawuono. Pero kamano Sharon ka wang'iyo kaka twak osebedo e od bura aparo ni geno mar oganda ni mondo giyudie yueyo kokalo kuom jogo magiluongo kaka jogo mochung' negi ok osebedo ka ochopo kare nikech kuom ranyisi ka wang'iyo twak mokwongo manyo wuoyo ewi nengo mar mauta ka luwore gi usuru ma iluongo ni VAT gi dho ngere ne jood bura ogoyo kura ka giwacho ni mondo nengo no nyaka medi kendo kwan mar jood bura mang'eny nosiro wachno ka gigoyo yes. Koro mano nyiso ni kaka oganda wanyaka watwi mana okanda mbele dhi bedo matek ahinya nikech wang'eyo ni mauta kata mo mar fuel ema ringo uchumi marwa e yore mag nyamburko ma wawuothogo ka waa koni kod kocha e yore mag nyamburko mating'o chiemo kagole puothe kakele chirni e yore mag nyamburko mating'o jotich kadhi kuondegi mag tije to gi gik makamago. Mafuta kendo bende emitiyo godo e yor sitima ma kembe maloso gik moko ma itiyo godo e pinywa mar Kenya ka itiyo godo. Koro ka isemedo nengo mo kata mar mafuta nyiso ni idwa medo nengo mar gik moko duto ma itiyo godo e piny kendo ngima ok dhi bedo mayot. Mar ariyo achiel kuomwa mane un godo e studio wendo bende Moses owacho ni ka awamedo ushuru mag ming'ado kuom jogo matiyo to nyiso ni wagolo pesa e lwetgi tiende ni nitiere gimoro miluongo gi dho ngere ni disposable income dok piny. Koro manyiso ni kanyo ka oseng'adi to nyo idong kata gi 10,000 ka omedo ushuru moko mag udi mag nengo gi ni piny gi kaachiel kod mar okumba mar thieth mar NHIF ma bende idhi medi nyiso ni pesa madong e lweti kaka jatich dhi bedo matin. Koro kuom mano tiende ni ka koro pesa idongo matin nyiso ni gik manyocha inyalo ng'iyo chon ka sani koro kinyalo ng'iyo gi mokwongo nikech pesa odok matin to mar ariyo nikech kata nengo gigo bende omedore. En gima dhi bedo matek ahinya warito mana neno kaka dhi bedo but gima nyaka nyis japiny ni piny dhi ridore nyaka koro waridre arida mondo wane ni wadhi dak nang'o gi pesa matin ma dhi dongo e lwetwa kosekiko.
Ero kamana Mollen mawinji makare bende ber karamna ko ganda bende ng'eyo ni net salary mano omenda ma bende giyudo banka koro oseng'ado osuru bende dhi dok piny mano chakre dwe mar 7 donge kaka jalony weche mag ochumi. Mano kamano Sharon, nikech ka omedo ushuru ewi pesa manyocha itiyo ne to pesa to komedore, nyiso ni gino ma koro idhi dong' godo, manyiso ni take home pesa midhi godo dala koseng'adi gik moko te dhi dok piny. Kendo kosedok piny to nengo gik moko medore, nyiso ni koro teko mari mar ng'iepo dok piny kendo ok inyal bedo ni nyalo timo gigo manyocha itimo maber ma ok iwinjo pek e yo moro amora. Ero kamana Moses akeli TWAK kata mana kopogore gi nengo mar ngima ma bende koro dhi bedo matek mano chakre ang'eno osebedo matek taparo no dhi bedo matek chakre dwe mar 7 banka koro paro mar chik makama kosekete chik nikech mane paro mar chik ma bende biro bedo kitiyo godo kata mana tayo budget mar omenda mar higa mar 2023-2024 ang'eno osuru mopogore no juogi jo ohala biro bedo ka winjo matek nikech nitiere wacho ni kwanata malo adek at least 3% ma bende jo ohala matindo bende biro bedo ka ijuogo nitiere 5% tax income mago mag digital content creators mago jogo eko ma bende osebedo ka lombo wang' jopiny ahinya kokalo e mbui mopogore civil servants mago jotije mago mag piny owacho bende padiams maggi mano omenda mabalang' ma bende ojamigi kata mana ka gidhi wuoth kata mana ka gidhi limbe bende aneno kanyo ka idhi juogi koro en wach momako ng'ato ka ng'ato. Mano adier Sharon. King'iyo wasewuoyo e wach housing levy, wasewuoyo e VAT to mana kaka iwacho no endo nitiere areas moko mang'eny bende ma weche usuru gi kio bede. Koro king'iyo mana kaka wacho jo ohala matindo mokwongo jo ohala matindo nitiere mwaluongo ni turnover tax. Turnover tax en kaka nyocha en gande ne en ga ng'ato ka ng'ato matimo ohala to uso maderom milion 1 e higa ncha chulo gande 1% of their sales. To koro sani endi actually nyocha en 3%. To koro sani wacho ni ng'ato ka ng'ato mauso ma kigoyo 1 million e higa chande koro odiochieng' kodiochieng' obiro gimoro ka 1,400. Koro manyiso ni ng'ato ka ng'ato ma uso 1,400 odiochieng' koro nego bedni chulo 3% mar turnover tax. Koro king'iyo maendi manyiso ni chal ka gima ja ohala moro amora obed ng'ama ineno manigi mama mboga ma uso oko kacha obed ja apiko jogi kitetete onego bedni chulo usuru niendi. To koro kage jogi eki kaluwore gi yuto margi to ichaki keto negi usuru niendi be kendo gichulo. Koro king'iyo to manyiso ni pesa madegi tim godo gimoro amora machielo sama ne gichulo 1% chande nitiere pesa mane gidong' godo. Sani koro kiketo gichulo 3%, koro manyiso ni pesa monego gidong' godo chande koro dhi bedo matin. En mana ni shida manitiere kaendi ni kaka jo KRA monego bed ni choko chande kaka gidwa dhi choko pesa nindi kuom ng'ato ka ng'ato. Mane ma koro wariro neno ni to gidwa time nang'o. Aeto kichaki ng'iyo content creators mane oketne ni gini sani koro gidhi chulo 5%. Ng'eni jogi eki chien kacha chande nyocha ok gichulo usuru niendi. To ka koro usuru niendi oketnegi manyiso ne gin bende koro ngima dhi bedo negi malo. Nikech pesa moro amora manonego bed ni gidong' godo chande koro odhi dok piny. Ng'eyo to wang'eyo maber ni usuru to nego bed ni ng'ato ka ng'ato chulo. Lakini kichaki doke areas ma nyocha government ma nyocha Kenya Kwanza owacho kuonde ma gidwa concentrate, kuonde ma gidwa ng'iyo kaka ginyalo loso kabisa kanda achiel kuomgi ne on digital transformation. Magi wacho ni gidwa ng'iyo kaka gidwa konyo kata mana these content creators. Koro kaka en gima koka ne gichako. Koro an gi pacha aneno ni pod onego giwuoth kodgi mos aeto koro ka gichak giketnegi usuru mbele kucho chonde. Nikech usuru ma kama gijugo mana nyadichiel.
Gine gilo suru mopogore opogore mabedi ijogo mana nyadichiel. Samoro kaka mna kaka jolonye weche mag ochumi in Moses kanyakla kod CPA Mollen Achayo. Un munyalo bedo kata mna kukonyowa nikech Mollen kiwinjo kata mna kaka jod bura TWAK. Giwacho ni magi nyalo bedo ni konyowa mano kaluwore kod gope mabende tinde othungo kata mano oganda ma pacho kende nikech neno kata mna kaka piny owacho bende gope bende onoro. Dibedi kata mna kaka kinyalo mana ng'iye gi e wang' ja ochumi Mollen kintiere gwenge mag Naivasha. Bende ineno ka magi nyalo konyo kata mna kinde thuolo mabiro koro taxes kata mana osuru mabende koro ijuogo jopiny. Bende nyalo kata konyo kinde mabiro sani koro wacho ni piny Kenya gopero koro norowa ni neno kanyo ka supplementary budget bende no kadho duchieng' manyoro gi jod bura ma pacho kaende mana ndalo 10 bang' budget nosom. Erokamano Sharon, aparo ni ka abiro duoki e yore ariyo ni wang'iye ni ang'o momiyo sirikal dwaro ni mondo omed ushuru ne japiny. En ni giwacho ni gin kod ting' mapek kendo gidwaro ni mondo ok gidwar ni mondo giol gope kendo ni gineno ni sirikal machien manyocha wasebedo godo mar migosi Uhuru Kenyatta ne olo gope mang'eny to sirikal mar Kenya Kwanza sani koro dwaro ni kik ol gope. Koro ka ok ol gope to dwaro chwalo migepe mage nyaka koro chuno ni nyaka obi mana kuomwa jopiny mondo kaw pesa ni kuomwa. To kaw pesa ni kuomwa e yor ang'o? En e yor solo osuru kuomwa mondo mi oyud kaka dochwal tijege mag ka kod kacha. Penjo makoro wapenjore en mana ni kaka jolony ni en ni to bende kaw osuru mang'eny kuom japiny nyalo miyo piny dongre. Duoko ma waparo ni wanyalo chiwo en ni ok en kamano nikech ka ikaw osuru mang'eny kuomwa ma en koni ka tiyo to agolo osuru, ka dhi ng'iepo to agolo osuru, ka ringe ndara to agolo osuru. En osuru kumoro amora ma koro kata mana gima datim mondo mi alos godo pesa midwa ng'ada ni koro bedo maonge. Kuom ranyisi, asewacho ni kapo ni imedo nengo mar VAT e mo, kaeto idhi ing'ado pesa na ma yanda yudo mondo mi ang'iepi. Nyiso ni koro pesa odok piny, gik ma yanda ng'iewo chon ok abi ng'iewo. Koro manyiso ni gimoro kata mana ushuru mar VAT ng'eni en ichoke ga kuom gik moko ma wang'iewo kinde ka kinde e yorewa mag tich mag udi kata mago ma watimo kata kwa gedo kata kwa timo. Koro ka pesa odok piny taonge gi pesa to yandi nya gedo to pesa na odok piny, loan bende ok anyal kawo nikech kama dina nyalo ole loan no ema ineno ka sirikal gima iluongo ni budget policy paper mare ne wacho ni ok obi kawo hola kowuok e pinje maoko kwanda tamalo 20 kende mobiro gole pinje maoko mudong' odwa ni okawo hola kowuok e bengiwa ma piny Kenya ka. Gima kamano timo gimoro maluongore ni obiro golo in kod an kuom ohala kuom yudo hola e bengi nikech in kod an bengi neni kaka ng'ano ma riski. Koro ka sirikal odhi holo to in bende dhi holo to ok obi miyi loan, obiro miyo mana sirikal. Manyiso ni kata gik moko ma japiny nyalo timo, japuonj moro mane nyalo kawo loan mondo otiek godo ode ok onyal timo. Jatich ohala moro mane nyalo dhi mondo kawo hola mondo yaw godo ohala mare mondo bed maduong' mondo ka kiny duol machoko osuru obiro mondo choko osuru to yudo osuru mochoko ok nyal timo mano. Koro king'iyo gigi te gineno ni medo osuru ma malo no ok dhi kelo konyruok ahinya nikech kata mana lieko ma gilieko ni gibiro choko kwan trilion 2.5 mar ushuru kuom japiny ni ok wang'eyo ni dhi bedo nade nikech ka ohala monego mi pesa ni iseketo ne lwasi matek moko nyal loko. Japiny ma ondike tich manigi pay slip iseng'ado pesa ne makoro ok onyal ng'iepo to ere kaka idhi choko VAT. Koro yo machuok awacho ni ok wang'eyo gima dhi timore, warito mana neno. To in kod an bende nyaka ing'e nyaka Ramogi Ajwang' ni nengo mar omenda mar piny Kenya ka miluongo ni Kenya shilling kipime kod dola obedo ka dok piny, manyiso ni mbi mar pesa marwa mar Kenya osedok piny. Gigo mwang'iyo oko kaka mo ma itiyo godo e geche miluongo ni fuel, nengo ne ok en mana ni kaka kubiro Kenya ka to wang'iye kaka ni VAT no kende midhi kete. Manyiso ni nengo ne bende nyalo medo idho malo mokalo kata mana mar VAT no kaluwore gi kaka nengo mar kwan omenda mar Kenya biro pogore kipime kod dola nikech ing'iyo gi kod wang'iyo mo oko gi dola. To ka pesa wa odok piny nyiso ni wabiro tiyo gi pesa mang'eny
monde ka wayud godo mo manyocha wang'iewo lita achiel kucho. Koro en gima dhi bedo matek ahinya mana kaka nawacho chien chani kochakore tarik 1 dwe mar 7 higani waikre ne ngima matek mbele ok odhi bedo mayot nyakore mo. Erokamano ahinya. To bende biro bedo kusomonwa paro ni japiny nyalo bedo ni timang'o e kinde ma bende koro nengo mar ngima biro bedo matek. Mollen Achayo kanyakla kod CPA Moses Juma ubiro bedo kuleronwa. Jopiny bedo osebedo ka oro ote kaendi mana nyalo mana ketna moko kuom ote ma bende biro bedo ka somo. Ote ma bende japiny osebedo ka oro kaluwore kod paro mar chik mar omenda ma bende jopiny samoro na geno ni jod bura nyalo gayogi kata mana resogi paro mar chik mamoko. Kasomo ote ka aneno ote nyalo oro e lai mago magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende odiochieng' ma kawuono iyudo achiel kachiel. Min Zonia iwacho ni gigo onge ngima madhi loko kata dichiel ka sani motek to koro dweche mambelego to koro dhi chalo nade mago chandruok lilo. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo mano kanyo kanyalo yudo en mar brother Kuku George mar Thimli Choinga, Migori County. Wacho ni Sharon an gima yudo ni waonge gi bunge kod doho man thuolo gigo te ichiko kod the sitting president. Mano neno kata mneche ni mano nena yanga kanyocha ker ogoyo kora ni chiko menda nyaka kalo to kendo koro okalo adiera. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo dongo iwacho ni onge iwacho ni onge ngima mabiro lokore, ngima jotelo malokore, udigo ok nyal konyo kata matin. Ruto and his government should find another alternative. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote mogik Evans Otieno wasomo ote mano mogik. Iwacho ni Aure Sharon in Evans Otieno kiwuok Awendo Jakombo Boda Sako mana Awendo sub county. Iwacho ni wach fuel ni obwogowa ne wan gi geno ni wajumbe dhi dewa to kata kamano gimedo mana keto tolling mutwa. Omiyo wakwayo Baba Jakoma mondo nyiswa way forward mapiyo. Iwacho ni Baba Jakoma nyalo paro kata mana kweth mar Azimio bende ne iwacho ni paro mar chik mar omenda ka bendo kadho gibiro bedo ka gikawo okang' ma bende gibiro bedo ka gikawo kani en mane pod bedo warito ponono ni gibiro bedo ka gikawo okang' moro amora ka paro mar chik makama osechwe kogno. Mana kinyalo mana winjo CPA Moses Juma kata mana kaka joneno magwa loso. Wach pachina kata mana kaluwore gi ote mag joneno nikech achiel kuomgi wacho ni negi weyo mano Evans Otieno nacho kanya ni negi dewo kata ni negi gedo ni jod bura nyalo dewo wange to onge lokruok moro amora moseneno. Mano parona nikech anyalo parona nitiere ng'ikruok kata mana to nawacho ni kwayo apar mar mondo mi ne loke paro mar chik mar omenda makama aboro na wuok e kweth mano ma kwedo piny owacho mana Azimio kariyo na wuok e kweth machielo. To kata kamano lokruoge makamago bende nokwaneno. Mana kanyalo winjo pach jopiny. Kaka jopiny wacho noendo king'iyo to ng'eny neno mana kaka piny kaka ngima dhi bedo matek. Mano en adiera makende mana kaka sewacho chien kacha chande. To king'iyo japiny machielo mowacho ne giparo ni jood bura nyalo neno negi oruma, jood bura nyalo winjo kwayogi kaka wach mafuta kaendi. To kendo be mana kaka awacho chien kacha ambe pacha ne paro kamano ni kaluwore gi the ripple effect, kaluwore gi the impact mar kimedo osuru e kar mafuta kaendi. Nyo waparo ni en gima gidhi ng'iyo matut kabisa. Ka ging'iye to kendo ging'iyo ni to sectors mage modhi affect. Koro en adiera makende mana kaka ineno jopiny bonene noendo. Kama koro chopo ni koro chalo ka gima jopiny odong' kendgi. Jopiny ni kendgi. Koro manyiso ni shida magin godo ka nyopo ni geno gi tetete ni kuom jood bura gi. Koro mano endo wanene obedo kacha cha obedo ahanga ni jood bura gi ok ni kodgi. Erokamano ahinya nikech kata mana kinde mosekalo bende waseneno kata mana jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya kanyakla kod jotelo mamoko mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ma bende osebedo kata mana ka jiwo jood bura mar mondo mi okadh paro mar chik makamano. Okinyi ma kawuono Mollen Achayo kintiere gwenge mag Naivasha keni bende isesomo gazeti mar The Standard. Thor wach ma bende ne gichiwo pek en Ruto voting machine. Dibed ni jood bura gi ichika chika nikech odiochieng' manyoro kuom ranyisi wang'eni ne gikadhe Klaus ka Klaus mano paro ka paro mar omenda kata mana paro mar chik mar omenda mar medo suru kawuok atamalo 8 nyaka 16 mar modhi. Kwan mag jood bura
184 noluto ombulu mar mondo mikadh paro mar chik makamano. Kamana 81 jod bura 81 mabende nowacho ni ma biro hinyo jopiny. Dibed ni koro en game of numbers od bura to ok dew japiny mabende nyalo bedo ni winjo pek. Erokamano Sharon, abiro wacho mana ni ka chako mokwongo nyaka wang'e ni pend chike ma Kenya ka miyo mbi kata teko mar gik moko duto matimore e pinywa mar Kenya ka kuom japiny ma en in kod an, kaeto e yo kojolo wakawo tekono mondo wami jogo mwaluongo kaka jood bura miluongo gi dho ngere ni representatives. Ei pend chik mar Kenya ka miluongo ni the Constitution of Kenya ne geno ni en mana ng'ano moting'o ratirono ne in, ok ni koro otimo gik moko kaka pache dwaro. Koro aparo ni ka en adier ni jogi nyiewo winjo kaka japiny ywak kendo giwinjo kata dwaro mar jopiny to nok onego bed ni ne gikalo pend chike clauses moko mane kelo weche mang'eny e od bura kanyo. To nyawo waneno kata kaka nyo gi TWAK kendo kata kaka nyocha ne giwacho wechego. Ka ni winjo moko kuomgi to ok ine ka gin gigo ma nigi wach maber e igi. Ochalo ng'ama ok winj adieri gima otemo timo ka okalo chikno. To mano osetimore. Koro japiny nyaka ng'e ni e od bura iloso chike kokalo kod kwan mag jood bura magoyo yes kata magoyo no. E sama od bura opogore manitiere gimiluongo ni tyranny of numbers, to nitiere chik moro ma samoro nyalo hinyo japiny. Inyalo mana bedo kod geno ni gibiro paro uto. Ka ok giparo uto manyiso ni jogo ma ng'eny ka ema duonde gi dhi koro bedo ni dhi tiyo. Kata koro japiny ng'ur to ka osekale od bura to koro en chik kendo koro irito mana ni mondo ka koro tere ne jatend piny mar Kenya Dr. William Samoei Ruto to biro goyo koke, biro keto chinge e wachno kae to bedo chik. Koro gi chandruok mantiere Sharon ka ing'iyo kaka jood bura wuoyo en ni jaod bura dwaro ni japiny oridre. Jaod bura dwaro ni japiny owinj matek sani mondo obi owinj matek maber mbele. To gin giwegi king'iyo kata kaka giketo allocations e budget. King'iyo kaka sirikal tego mondo ti kod pesa. King'iyo kaka sirikal osetiyo kod pesa e dweche mano chiko manyokalo ni. Nyoro ni winjo ka iwacho no weche mag mo moko dhi kare, moko kod ka kod oche. Koro en gima tek ni japiny neno ni mokwongo pesa idwa no kaw kuoma. To pesa ok aneno tiyo maber. Gimiluongo ni trust deficit. Yani ji onge kod adier ni pesa wani biro tiyo maber. E chandruok makalo japiny. Japiny ok odagi ni mondo ushuru kik choki. Kendo japiny ong'eyo ni wan kod hola. To japiny dwaro ni mondo ne ane ni to kaka ne jatend piny Kenya osingo ne japiny ni odhi dino weche mag mibadhi moduok budget wa piny bilion 300. Ok waseneno kama nodok. Nyi winjo kiwacho ka ni wach moro tedo ne kelo wach ka ilieko ni kan moro pesa moro chigni bilion mana 4 olal. Pesa osuru olal e wach moni. Ok ine ka gin gik ma ka japiny koro winjo to kendo idwa no kaw kuom ushuru to goyo chunye kendo wuoro ni to ushuru mikaw kuma ni en mana mondo ayaw ne jomoko mondo yud kaka chiemo to wan wainyre. Iwinjo kane gikalo chik mar pen chik mar wach pesa ming'ado mar udi ma nengo gi ni piny. Giwacho ni ok gidwa ni giger udi go ni mondo ji oyud udi, to gidwa ni giger gi mondo ji oyud tich. Apenjo kod muola ahinya ni ok wabi gedo nyaka chieng'. Koro ka watiko gedo to nyithindwa ma tiyo kama nyigedegi nikech en tij mijengo te ma gidhi tiyo. Gibiro timo ang'o bang' mano? Mano penjo mokwongo. Mar ariyo, ichoko pesa ni to chik kata mise manyiso kaka idhi ti kod pesa ni pok oket ayanga mondo japiny owuoye mondo wang'e. Luoro bedo ne japiny kata chich bedo ne jatich ka achiel gi jomo mondiko ji e tich ni kan mono pesa ni nyalo chok kuomwa to kendo en bendo lokore achiel mana mag mibadhi mwasebedo godo mang'eny. Koro ok wadagi ni mondo chok pesa mondo ji odagi e udi mabeyo. To wabed kod wuoyo makare kuom japiny kaachiel kod sirikal mondo wawinjre ni pesa ni idhi chok e yo mane, idhi ti kode nang'o, to ere chik madhi rito mondo pesa ni kik ti e yo marach. Mago gin gik ma nyaka wang'i. Koro chandruok ma sirikal mar Kenya ni godo ok en chandruok mar pesa madonjo e yor osuru.
chandruok ma piny Kenya ni godo kaka jalony wan wang'iye ni chandruok wan godo e yor kaka watiyo gi pesa. Iyudo pesa ni to pesa ni itiyo kode nade? Bende itiyo kode yo makare manyalo loko ngima japiny. Akia ni penjo no wanyalo duoko nang'o. In kod an wan kod answer mar penjo ma penjo no. Aparo ni mano gin penjo maliw. Chandruok. Erokamano ahinya. Aparo ni mago gin penjo maliw nikech nitiere achiel, nitiere okang' mar golo osuru, to bende nitiere penjo ma nyaka wapenjre, osuru ma kama ibiro bed kata mana kitiyo godo nade. Kata mana kind thuolo mar higani chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje telo, bende waseneno buche mopogore opogore mag mibadhi maluoro migepe mopogore opogore. Achiel ma bende sani koro dhi nyime ma bende pod itimo ne nonro en dibed ni omenda kata mana osuru mag jopiny dhi bedo kalala e modhi ma bende nonyiew kawuok e pinje maoko kabiro e pacho kaendi. Kata kamano wach maduong' en kaluwore kod gope ma bende piny Kenya nitiere godo. Kinde mosekalo wasewinjo kata mana ka jatend piny Kenya wacho ni ok bibedo kokwayo hola kawuok e pinje maoko, mano mar chwalo dongruok e pacho kaendi. Wang'e na target ma bende duol mano mar KRA, duol mochung' ne choko osuru e pacho kaendi nitiere godo. E omenda mar higa mabiro, duol machoko osuru KRA nitiere gi target mano mar choko omenda maromo siling trilion 2.1. Okang' ma bende gigeno choko e kind thuolo mano mar hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024. En mana ni bende gin gi target e giko mar dwe mar 4 mar higa ni, ne gin gi target mar choko omenda maromo siling trilion 1.78. En mana ni giko mar dwe mar 4 mar higa ni ageta mar gi noko chopo nikech ne gichoko kwan omenda maromo siling trilion 1.64. CPA Moses Juma keni geno ageta ma KRA nitiere godo ni kaluwore kod osuru mopogore opogore ma bende koro medi ma bende ibiro bed ka ijuogo jopiny kaka jalony weche mag ochumi, ineno ka gibiro chopo ageta ma gin godo gi. King'iyo kaka koro sani wawacho ni nyocha omigi target mar 2.8 trillion for 2022-2023. To king'iyo kaka KRA osebedo ka perform chien kaendi, aito ichako ing'iyo kata target manomigi mar 2022-2023 makoro rumo e dwe bang' ndalo modong' matin gi eki. Waneno ka target no endo ok gidhi yude. To king'iyo gima piny owacho ne temo timo, nikech giwacho ni kata usuru ma gimedo gi eki gimedo gi mondo mi gimit target momigi mar 2023-2024. But kichak ing'iye gi komachielo, sama iketo osuru mang'eny ne jopiny, manyiso ni kata pesa ma gidong' godo monego bed ni wawacho ni kwang'iyo kaka kar VAT kaendi. VAT en ikawe sama ng'ato dhi nyiepo. To ka ng'ato dhi nyiepo, to already pesa ma oyudo tok kosechamo osara chande odok piny. Manyiso ni kata mana nyiepo bodhi nyiepo be dhi bedo matin. Koro sama nyiepo modhi nyiepo dhi obedo matin, koro kata mana usuru midhi yudo kanyo bende odok piny. To kichaki ng'iyo kata mana taxes monego bed ni osuru monego bed no dhi oyud kuom kambe. Kambe bende kisemedo imedo housing levy no, iketo turnover tax, ichaki imedo VAT, ichaki imedo VAT e mafuta no endo, manyiso ni cost of operation mar companies gi bedo malo. Samo bedo malo chande kata mana tax monego bed ni yudo kuom profit ma companies gi yudo bedhi dok piny. Sama profit no dok piny, to manyiso ni usuru midhi yudo kuom kambe gi eki bende dok piny. Koro king'iyo magi eki tetete, ng'eyo to ang'eyo ni nitiere gik moko ma be KRA osebedo ka timo. King'iyo kaka area mar VAT kaendi, nyo KRA okelo gimoro ma sami uso chande, to in real time gi nitiere kaka giketo system mitiyo godo chande, to gi system mani kor gi cha. Koro sami uso, to gineno ni uso pesa makama,
to VAT monego bed ni wuok kanyo endo en kama. Koro mano wang'eyo ni gisetemo timo mano mondo mi obed ni VAT moko manyicha samoro kata ji under declare ma koro wawacho ni ng'ato kata kouso wawacho kata ni milion to wacho ni nyo uso 500. Koro sani gitemo timo mano mondo mi gi improve e choko gi chande. Koro king'iyo gik matimore gi tetete thuolo nitiere ne ginyalo meet target ni kata ginyalo koso meet target ni endi. Ok wanyal bedo gi 100% certainty ni gibro meet target ni. Koro wadwa ng'iya kaka gik magitimo giki tetete kaka dwa dhi bedo. Erokamano ahinya Mollen mane penjo mabende biro bedo ka penji kata kamano kapok idwoko penjo makamano yiena mar mon miako yo matin dakika na 6 tok saa 2 mar okinyi wadogi mathoth ne korom gejwang kete mani TV mar Ramogi. Walani wasatimo kumigni mang'eny koro waran like more than 2 decades. The secret walani and move off the beaten path. Nunua KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Egesei FM kwa mara nyingine tena tumekuandalia Egesei FM Bodaboda Summit, hafla ya kuwaelimisha wanabodaboda jinsi ya kujiendeleza katika uwekezaji, ulinzi barabarani na afya yao. Mkutano utakaofanyika katika soko la Rigoma Market, Kitutu Masaba, Nyamira County, tarehe 22 Juni mwaka huu. Njoo ukutane na watangazaji wa Egesei FM na washikadau wengi wa sekta ya bodaboda. Mziki utapromoshwa na Manpepe Sagero na Avago Sabusia Extra. Egesa FM. Nyoro mana buota no wachoni. Obiro kae mondo los kodu kachiel gi Omera. An gi paro manyalo reso nyathi manaf. To alos nyaka nyingo e dalani. Sara bujene gima anatimo wachoni. Donge anase nyisini ni ano kabikendo kendo. Ngeni an. Kapo ni mehero kubiye, abendo kabiye. Enango mara. Mora ni kare. Ango mi penja kamano. Gimora ni kare ka. Ka gimora ni kare. Ango mi en kamano. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Royal Media Services. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category. And to crown it all, Royal Media Services won
gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content, and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Nyakorom gajong machiegni okang mar ariyo maen twak e chenro mar piny wadhi godo nyime dakika na 12 tok saa 2 mar okinyi wadhi nyime gi twak ahinya nyako tenre kod paro mar chik mar omenda mabende jod bura osebedo ka twakie e paro kaparo mar chiko mar omenda mabende nitiere gi clauses 81 nitiere moko mabende samoro jopiny kaka japiny na intiere gi geno ni jod bura ok dhi bedo kakadho paro mar chik makamano kata kamano oyo moko kuom gi bende no kadhi mabende nwa geno nyalo bedo ka kelo nwa resruok e ngimawa wasema ni moko kuom ote bang' mano abiro bedo ka winjo pach jolony mabende wantiere godo kapok wachopo e giko mar twak makama. Aboy pesa, iwacho ni it will have a long-term positive effect e ngimawa. Ila, sanito odwa hinyo wa seriously. Iwacho ni luor. Kopogre gi Aboy, Steve Nyakwaragai, iwacho ni migadini Mombasa mago onge gima dhi konyo godo japiny, lakini dhi hinyo japiny. Ote machielo, Angeline Atieno, iwacho ni wano wasendhuno dendwa ni thagruok obadho hustlers. Haya, hustlers ni into enanan. Hani, iwacho ni ngima dhi bedo matek. Ngima dhi bedo bet matek sana. I think by next month, unga kila rio dhi bedo 450. Sukari kila chie, iwacho ni dhi bedo 400. Iwacho ni 1000. Aya. Kopogre gi mano, George Ogada, lokruok mar medo rido ngima moloyo kaka en sani, kitaturamba na bado. Ote machielo, aneno kanyo mar Antonieta Helena. Iwacho neno kane lokruok madhi bede kaka idwa kaw osuru kuomgi. Mago dhi chulo trilionde kod bilionde ma osik ka iwacho go aol gi pinyni anarito duogo mar Yesu. Ote machielo Jojo Uma iwacho ni Raila kik luong ng'anyo owe jo Kenya owinj mapek. Ote machielo abiro neno kanyo Peter Thomas Yongo ote ni bora abiro tema somo piyo. Ramogi TV chik mar omenda dhi kelo hinyruok kod pek mar ngima kuom ngima masani mapek. From the look of things, MPs should be selected by a sitting president immediately after elections because they seem to represent the president's interest rather than the public's. No need of voting for them. I am so much disappointed as a Kenyan. Iwacho neno chenro ka intiere e gwenge mag Mombasa. Dongwa maka ge kanyo, hawinja ne asoma mogik mar Geko Alfred. Iwacho ni ere kaka chik omenda dwa loko ngima japiny magoyo mjengo. Iwacho ni casual labor fee moyudo odiochieng en $500. Amaka gi kanyo Judith abiro bedo ka duogo somo ote magi. Mollen kintiere e county mana kure gwenge mag Naivasha. Mana kanyalo penji penjo kineno kata mana kaka jopiny osebedo ka oro ote makamagi. Ntiere ote mabende japiny neno mana ni kara jatend piny ma samoro nego bed ni yiero jod bura makamagi nikech jaod bura ka chopo e nyimod bura maduong' makamacha. Ochopo kacha e lo jopiny mano yiere. Kara bedo nang'. Erokamano Sharon, aparo ni chien kacha ne awacho ni teko mar loso chik en teko ma omiwa kaka japiny ma en in kod an e pend chik mar Kenya ka miluongo ni the Constitution of Kenya. Gi dho ngere owacho ni sovereignty is with the people. Manyiso ni in iwuon, in kama ibede no, in miyoro ote kiwacho ni piny dhi bedo matek.
in iwuon ema onego bed ni iketo pachi e pend chik mar omenda kokalo kuom jaod bura mari. Koro kik wawach ni onego bed ni jatend piny ema yiero jaod bura. Wan ema onego wayiergi. Mak mana ni ei pend chik mar Kenya kanyo nitiere kod clause moro moyieni in kod an mar mondo idhi ikaw wach mi itere od bura mi wach ni idwa duoko jaod bura mari dala ka nyiso ni kaluwore ni ok otimo tijno manyocha idwaro ni mondo otim. Kuom ranyisi, ka dibed ni nitiere oganda piny moko e od bura moro amora ma de gine ni gin ne ok gidwar ni jaod bura margi ogo yes e pend chik mar chik omenda mar chik omenda nyoro kanyi iwacho e od bura, chik oyienu mondo mi undik gimiluongo ni memorandum ma ukaw godo signatures mag ji mondo uluong godo jaod bura uno dala, nikech manyiso ni en ng'ama nyocha ndiko tich. In e ng'ama ondike tich, ok ondikore tich kende to no ni miye tich mondo otim to ok otimo tijno maber. Donge in kod ratiro mari e pend chik mar Kenya ka mondo luonge mondo oduog dala mondo uyier ng'ano manyalo tiyonu maber kaka japiny. To kasewacho mano to bende adok mane wach mar ng'ato mane openjo ni to ere kaka pend chik mar omenda ni biro loko ngima japiny magoyo mjengo. Ok obiloko, nikech kata ka wawacho ni gedo biro kelo newa koigero udigo wa tije biro yudore. En adier ni tije biro yudore kendo ok wadwa bedo jomiriambo ni tich ok bi yudore. Tije biro bedo kanyo mag jogo ma architectures magoro udigo, biro bedo tije mag lawyers mandiko contracts, yani andika e kinde maybe jogo magero udigo gi jogo ma igedo negi. Tije biro bedo mag mine maloso chiemo ne jogo magero udigo. Tije biro bedo kanyo ne jogo ma ting'o ji kod apiko kagolo gi kuonde ma gidakie katero gi e site kumigedeno. To chandruok mantiere kanyo ni ero isemiya tich mar ting'o ng'ato katero to ating'e gi pesa di, nikech nengo mafuta wasewacho chien kacha nomedore. Kama dini ting'a gi siling 100 koro iting'a gi 200. Ondika tich ma katiyo odiochieng' achiel tich ola 1,000. Asegolo 200 akete e pikipiki otera tich kendo 200 ang' duoka dala. Achaka golo 200 achamo, nikech kata nengo chiemo ok bedo mayot, nikech ne wasewacho kata ni kata gigo mitiyo godo e yor mar chiemo gi nigi nengo dhi medore nikech mafuta medore, fuel medore, stima medore miloso gi godo. Koro king'iye gikone to en ni ok ikelo konyruok ne japiny, ikelo chandruok nikech pesa koro onge gi teko. Pesa nitiere maduong' e lweti to onge gima inyalo timo kode. Nengo pesa odok piny kaluwore gi garama mar ngima moidho malo. Mar ariyo, ka wawacho ka ang'iyo wach mar chik omenda ni kaka odhi chalo ne jatich, ne ja ohala, sana jo ohala matindo. Nyoro kanyo an Nakuru naneno ka ne nitiere lai marabora moa Kenya ka kia mana kure. Ka penjo ni ang'o mane timore, tikona ni jogo maloko ohala matindo tindo manyocha pok odonjo e yor soro osuru mar nyasani mar VAT miluongo ni e-Teams. Ni dwaro mondo dhi kod laptop mondo oketnegi gimiluongo ni system mar duol mar solo osuru mondo gidhi godo mondo gidhi giti godo e yor solo osuru. Dhano ne kanyo en lai marabora. Koro iketo jatich tiyo tich manyo system kar iketo jawala tiyo tich manyo system kar mondo dhi oloki mondo yud pesa. En tich matek, jawala matindo ywagore. Duol mar choko osuru oseketo gi matek, matinde gitiyo mana tij manyo weche mag osuru. Koro ka ok inyal yawo duka mondo iusi mondo ichok VAT, ere kama sirikal dhi choke VAT ni? Koro e yo machok watemo wacho ni nyaka wabed kod balance e yor dwaro choko mondo ichop target mano oketni, to gi miyo ja ohala yot mondo mi onyalo loko e yo makare e lwasi maber manyangafu mondo los pesa ma sirikal dwaro mondo chop kumwano. Erokamano ahinya. And then nitiere kata mana wach moro kanyo Sharon mambe ne pok wawacho. Inyalo paro ni ineno mana kaka koro duol mar soro osuru osebedo koketo johala tesre mondo mi ogol pesa. E iye kanyo gigo dhi bedo mag koro bedo gimoro miluongo ni koro in kod pesa mibandhi gi duol mar soro osuru to ok inyal chule. Ubedo kod pogruok e paro e yor pesa mibandhono. Ka pogruok e paro no bedo, chik oyiene jachulo osuru ma iluongo ni taxpayer mondo many yo monyalo dhi mondo oteg godo wachni e doho. To chik mar omenda ma higa mar 2002-2003 ne keto gimoro kanyo
mabende an gadieri ni jobura okadhe ni mondo mi sama ibedo kod pogruok e paro e yor pesa monego bed ni duol mar solo osuru kwayi kaka jachulo osuru mar loko to ni mondo mi idhi ping wach ni e doho mar pingo wach pingo case miluongo ni court of appeal dwaro ni mondo ichul kwana tamalo 20 mar pesa mane upogoru kode paro gi duol mar chulo osuru. Koro kawa wuonde ni pesa ni ok en pesa matin to ket ka mondo mi dhi e doho mane gima nyaka ikwonge tim nyiso ni ohendni mang'eny dhi podho nikech kuom ranyisi kawa andasebedo katiyo gi ranyisi mar Keroche cha kineno pesa mane gipogore gode paro en kod duol mar cholo osuru mibande en bilion. Koro ka ng'ato dwaro ni mondo ikwonge chul kwana tamalo 20 mondo kidhi e doho gik moko ariyo timore nyiso ni ng'ano e yo machuok nyisi ni ok inyal dhi e doho nikech ok inyal chulo pesano or ka ok inyal chulo pesano chune ni koro mondo nyaka ilora kambi sama iloro kambi para ne ji adi manyocha ondik ka Keroche kanyo kata directly kata indirectly jok moko manyocha oyawo ohala nikech nyo kambi no ni kanyo jok matedo chiemo mapidho joma tiyo kanyo e yor hotel jogo manigi geche ma ji idho kadhi e tich kuro inego uchumi mangima. Koro nyaka wang'i kaka duol mar choko osuru ni kik wabed ni waketa bunde e wi jo ohala ni en osuru emidwa choko to kilosone yo manyangafu e yo makare monyalo yudo godo pesano mondo ochumi. Erokamano ahinya Mollen makoro wacho ni kata mana kaduoki kata mana TWAK Moses onge kama dhi ridore nikech kitiyo tij andika bende ni kama tek ijuogi osuru koni gi kocha ka ichako ohandi bende nitiere osuru mijuogi kocha koni kocha kata mana ni bas koran dwaro moro ji kata mana e wang' mbui mopogore a create kata mana job creation e mbui bende no kata mana kwana tamala bicha koro onge ng'ama dhi hepo kata mana okenge mag choko osuru maket kod magi. Koro nyaka wajiw jowa ni ngima nyaka koro med ridore to ka ridore nyaka gibed koro motang'. Koro apani wanyalo jiwo pith yani samoro bende puothe ka luka chabe wendo wan gi pith nikech kata mana cham ma bende yor kata mana pinje ma ok kata bedo cham ma yore gwenge mopogore bende nego gidhi bedo matek nikech cham ma kamano odong itiyo gi mo e tero gi kuonde ka kuonde. Mana dier makende Sharon ngima dhi ridore to koro king'iyo kata korka agriculture kaki wacho nendo king'iyo agriculture kaendi wan gi gik ma idwaro kichako kata mana gi obed kata mana fertilizer obed kata mana dwaro kata joma biro tiyo e puothe kaendi nitiere bende kata mondo mi dhi nyiewo kata mana kothe mago eko tete dwaro pesa to gigi eki ka osemed usuru gi eki gitetete bechgi dhi malo. Koro aito wach machielo bende kichako ing'iyo kata kanyocha piny owacho wacho ni okel subsidies e fertilizers to be wachako wayudo ni kata mana fertilizers gi eki kuonde miomogie iyudo ka pesa midwa tiyo godo mondo igole kuno ma ikele e puothi kama idwa tiyo kode niendi kendo chak bei gi eki koro dwa bede mang'eny moloyo kata sama nyocha pok oket subsidies chande nikech sama ne subsidies pok oketi manyiso ni nyalo dhi e duka moro mantie machiegni kodi kanyo tidhi nyiewe kanyo to sani endi kuonde minyiewo gego eko koro bedo mabor to machielo bende king'iyo kata mana wach ni koro kata mana jo media kaka un kama indi bende kacha chande be waneno kai wacho ni seche ma utimo advertisements kande bentiere withholding tax miketo nukacha koro manyiso ne onge ng'ama otony kaendi ji tetete gini omako ji tetete koro kata kamano nyaka koro wawuoge jowa kuonde mantiere puothe ma bet fertile king'iyo kuonde moko wach kaka Kitale gene kande mi ipidho oduma kata gwenge mago makaluo nitiere kata mana puothe minyalo pidhe oduma manyag maber mana diere ng'e kaka Kabondo gene kuonde go eko nitie gik minyalo pidhe koro wang'iyo anena kaka wanyalo timo pur gi eki nikech king'iyo compare kidhi e duka idhi nyiewo mogo no endo
gimoro migole puothi chande, bet pogruok moro nitiere matin in terms of pesa monego bed ni tiyo godo. Koro jokanyanam nyaka wang'iu rang'ia kuonde ma wanyalo pidho gik mwanyalo pidho mondo konywa e weche mar chiemo gi eki, mondo mi kik wabed ni mondo mi waket kuone e mesa ni nyaka wanyiewa nyiewa nikech ngaji ni kata mana timore pacho kaendi mano mako wakoro mano kwakwa man mawuok e nyaka gwenge magwa makaluo bende ni winjo ni koro kech bende nitiere to puothe bende wantiere godo kaka wanyalo tiyo godo sani bende ang'e ni koth chwe koro gwenge mopogore opogore odundu ma ng'ato nitiere godo nyaka na pidho alot matin donge nyalo bedo ni konyo nikech na tinde bei kata mana mag alode skuma gini tinde nengo gi bende ni malo. Mana dier kabisa Sharon. Ero kama na inya mole na kene paro mane madichiu ne japinya hinya inya ka duore kod kaka ginyalo rakre kod ochumi mapek ang'eni wadake kinde mabende piny ngima kata mana ngima tek ka ngima tek gi sani to tok dwe mar 7 dhi chalo nade paro mane mabende nyalo jiwo godo japinya kaka jalo weche mag ochumi. Ero kama no Sharon ana paro ni jip madami nyi para moge juang ni kikwa bet de maonge geno wabed kod geno to wang'e ni gimoro amora man gi rach ne nyaka bed gi kore maber. Iwacho ni everything has the other side of the coin. Koro an jip madami jowa en ni adieri sani koro nyaka wang'e ane ni wadoga ne ka wanyalo yudo gik moko e yo ma ok wang'eyogi e yo mar pur. Ka en kod nyakrundu ni moro kanye bathodi ilosi alodi moro iket kata nyanji moro kitungu moro mondo kik wadog ni koro gigi te wadwa ng'iyo. Mar ariyo wadoge chamo gige wa manyachon mane wachamo chon. Jogo man gwenge mag Kabondo wan kod rabuon ma wapidho kacha. Wanyalo madho chai kod rabuon, wanyalo madho nyuka kod rabuon. Ne gigi ne wachamo kwa tindo to bende nokwatho. Aparo ni biro duoko wanyaka mondo wadoga e basics wa ngima wa mane machon ma ok ni gik moko duto te. Jogo man kod dhok e udi e mier kinyiedho chak tigolo cream ichielo godo alot ikawo cream iketi alot ok ochuno ni koro nyaka inyiew mo nikech ka koro nengo mo osesudo malo to koro idwa ni chiem donge wanyalo loso alot maber mar kienyeji maber to ikawo mo cream no tiole iye to gi kuon mar bando ni manye puro titedo to nyithindo chiemo to ngima dhi mbele moko ochuno ni nyaka wadonji mondo wamany gigo ka koro pesa waonge godo. Machielo bende en ni wawacho kacha ni waneno ka thoro mar sirikal en ni odwa kawo ola koa e piny Kenya moko golo oko. Yo ma sirikal kawo godo ola okelo gimoro miluongo ni a treasury bill kata bond manyiso ni gin kalatese mago mag kawo ola koa kuom japiny kadhi e sirikal. Ka in kod pesa ni moro matin ma ikano kamoro mae sama ber ma inyalo gole pesa ni no mondo koro iketie ola mag sirikal gi ma iluongo kata ni treasury bill kata bond. Jogo manyocha yudo kata mana pesa mag aheri ikawo pesa ikane bengi kamoko nyal nyuol inyalo kawe mondo iketie e hola mag treasury bill gi kata bond nikech kanyo wang'iyo kata mana bond manyo sirikal okelo mogik e wik manyo kalo duoko mare nyo ber ahinya ne en bond manye chulo kwana tamala 15 ma en duoko maber ahinya minyalo yudo godo ohala moro matin e wiyi to kendo pesa ni en pesa mabiro e thuolo mopogore kuom ranyisi inyalo kawo bond ma ichulo bang' dweche 6 tiyudo gimoro matin kendo dweche 6 iyudo gimoro matin. Koro ka in gi gimoro matin e lweti kata nyo pesa ni moro iyudo to kik ikawe ikane bengi mok nyal nyulo ni gimoro inyalo kawo kode ola mag treasury bills go kata bonds go. Ero kama na nyamwali wachni mogik sane no kang'adowa wachni mogik otieko. Wachna mogik en ni Sharon kaka japiny nyaka koro waketa jowa e yo mar ni wang'e ni wabeduru jok ma bedo ng'iyo gik matimore e pinywa mar Kenya ka ayor kaka pesa wa mar michoko ni bitiyo nikech kaka japiny nyaka wakoro wabed jogo ma civil right wa nyaka bed malo wang'e ni to pesa michoko kuomwa ni kata sirikende wa mag gwenge tiyo nade nikech kamano kwa kwatimo kamano to kendo wabiro mana bedo kwa yiwa waket sirikal kokalo kuom jood bura magwa ma wan godo go tesre mondo migi timnwa gigo mane gisingo ni nyalo timo to jogo manie ohala mar gine ne wiano wil mag dusruok nyidendi matimo ohala mag weche mag dusruok bende ging'eni ohandgi no ni kama tek nikech nengo mag gik dusruok bende omedi ok ang'eni be wanadusre kendo lakini koro mano to koro owetewa nyaka koro yie kodwa ni wanabeda natural ka koro wach dusruok ero kama na inya
kamano. Erokamano ahinya. Gin jo ohala ma uso mwandu mag dusruok, wan kaka nyiri samoro to bende nitiere matiyo gi mwandu mag dusruok. Naneno yie wich ma fake, yie wang' ma fake, duto te bende idhi duogo osuru. Kamano Moses, wachni mogik kwatieko mapiyo. An bende ka tieko daher mana mar mondo mi ajiw jopiny. Waseneno kaka osebedo, waseneno kaka jood bura mane wayiero, waseneno kaka gitimo voting, kaka giamua. Koro ka wadhi mbele kaendi, kochopo sama koro iyiero jobura, nyaka wabed motang' kabisa. To dong wiji wilga, gidong giwacho kan wadhi yiero jotelo mobidhore ka wan chope debe, to koro singo misingonwa miyo kata mana pacho wili gi gik moko. Koro wich wil ma wan godo niendi nyaka wang'e kaka gimwa nyalo timone, mondo mi kik wabed ni wan ka wadhi kuchochonde tena en adhi yiero ni ng'ane ne ang'eyo, ng'ane ne en nyathiwa, ng'ane ne gik ma kamago koro nyaka wawere godo. Aeto mogik mana kaka nawacho chieng' machielo kanyocha antie ka chande, jo Kenya nyaka koro wawuoguru oko. Sani en adiera makende, bill osekal, budget osekal, pesa mokete budget ni endi, pesa ni ntiere manie county, otere counties go eko, ntiere ma bede idhi tigo dogi piny mamalo. Pesa gieki dhi bedo kitiyo godo kuonde ma wantiere go eko. Nyaka wang'i kabisa kaka pesa gitiyo, maka ntie gimoro mwaneno marach, to kik waling godo. Nyaka wago koko mondo mi pesa niendi en pesa wa, nyaka ti kode yo kaka dwarore. Erokamano ahinya, agono erokamano ahinya Moses, CPA Moses Ochieng', agono erokamano ahinya kuom biro toko kiny ma kawuono kanyakla kod CPA Mollen Achayo. In bende agono erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Naivasha. Nyakor mga jwang'o ote mageneno bende atemo somogi kar nyalo mara, aneno mana ka sa ema bende osekadho. Okamano wareduru mano kanda, bende mana kaparo ni dwe mar 6 ma kamane bende file tax mari. Kawuono en chieng' tarik 22, wadong ne matin ne ndalo 8. Kok file tax ni neni bendi ibro bed ka ijuogi, ibro bedo ka igoyi fine. Koro file tax kinyalo do thuolo file tax ni odiochieng' ma kawuono. Gi kanyo bende makiluwe giko mar twak makama mabiro en chenro mar pogore, chenro bende biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Yaka uyo matena.